Kadhi weche moko, komiti mochung'ne keto tim lipod mar NADCO kaachiel gi weche 10 madito. Manogaye machon mar ODM Sendra Lamolo Odinga kod jatend piny William Ruto keto koke dwe mar adek higa mokalo. Dhi chako chenro mar kawo pach jopiny e pacho kae mangima juma manyien. Chenro makama dhi chakore kaunti ma Mombasa tarik 2 dwe mar ariyo higani motelo ne gwenge mamoko. Komiti no motelie kod Senator Agnes Zani geto chiwo lipot margi mogik tarik 7 dwe mar adek higani ne jatend piny William Ruto kod ogaye mar ODM Oburu Oginga kaka jafwambo marwa Chris Owino lero. Chenro mar keto e tim report mar NADCO kod weche 10 madito ma ODM kod UDA ne okete kokgi dwe mar adek higa mokalo dhi goyo okang' maduong' dwe manyien e kinde ma komiti mochung'ne chenrono dhi chako kawo pach jopiny e pacho kae mangima. We shall move on to a very important part of our work as a committee, and that's the country-wide stakeholder engagements, where we intend to meet Kenyans right in the grassroots to listen to them, because this is an inclusive process and we want everybody to come on board at the various levels to talk about the NADCO report and 10-point agenda and their assessment of its implementation. We'll be able there to exchange ideas and seek the recommendations on the Kenya that we... County Mombasa kod gwenge makadho wath nam chumbi emadhi yawo chenrono ayanga tarik 2 dwe mar ariyo higani. These stakeholder forums will be held in all countries' 8 regions, beginning with Mombasa for the coastal counties on Monday, 2nd February 2026. On Wednesday, 4th February 2026, wananchi from the counties of Siaya, Homa Bay, Migori, and Kisumu shall present their views in Kisumu town, while those from Nyamira and Kisii will have a date with this committee on Thursday, 5th February 2026. Bang' gwenge makadho wath nam chumbi, jodak e kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori emadhi bedo welo mag kweth mar Agnes Zani tarik 3 dwe mar ariyo higani e romo madhi timore kaunti ma Kisumu. Counties mag Kisii kod Nyamira dhi chiwo pachgi ewi NADCO tarik 4 dwe mar ariyo higani e kinde ma jodak ma imbo mar Kenya to dhi rwako kweth mar Agnes Zani tarik 5 dwe mar ariyo higani e kaunti ma Kakamega. Chenro makamano biro chopo e ng'iende e galamoro maduong' mar jo Kenya duto e bore Nairobi e karo maduong' mar KICC tarik 25 dwe mar ariyo higani. We intend to finish our nationwide tour with a mega stakeholder meeting for Nairobi region right here at the Kenyatta International Convention Center, KICC, and that will be on Wednesday, February 25th, 2026. Kagitwa kod jofwamb weche e bore Nairobi, jokanyo mag komiti no onyiso geno mar tieko tijgi e wang' sa kendo chiwo report margi jatend piny William Ruto kod ogaye mar ODM Dr. Oburu Oginga tarik 7 dwe mar adek higani. Zani kod kweth mare bende oyango ni gin kod sir ma jatend piny William Ruto e dwaro margi mar keto e tim report mar NADCO ka bende gijiwo jo Kenya mondo wuog oko mar chiwo pachgi. Before the late Raila Odinga left us, he always reminded us to always be cognizant of the spirit of the MOU that he signed with Excellency the President. And for those of us who loved and adored him, we want to encourage all of us in the spirit of the MOU. Let us come together and help us build this nation together. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.